Oseyangore ni counties mapacho ka biro yudo pok mar omenda maromo siling bilion 400.1 e komenda mar 2023 nyaka 2024 bang' komiti marango weche mag omenda e od bura mamalo kod Senate chopo e winjruok. Winjruok ma kamaendi nobedo bang' ywaruok mosebede kind od bura mamalo mane dwaro ni mondo chiw siling bilion 391 ka Senate to ne dwaro ni mondo chiw ne county siling bilion 415. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En winjruok makoro chopie bang' twak ma osebedo e kind Senate kod od bura mamalo ewi kwan mar omenda ma owinjo bed ni chiwo ne counties e hik omenda mar 2024-2025. Romo margi mane gibedo godo wuok tich e od bura manokelo kanyakla jokanyo mag committees marango weche omenda e od bura kod Senate noyware bang' committees gore bedo kod paro achiel kuom kinde malach. Gikone to ne gichopo e winjruok mar chiwo siling bilion 400.1 ne counties mapachoka i komenda mar 2024-2025. Jakom bajet e od bura Ndeni Nyoro manotelo ne romono owacho ni ma e winjruok mokwongo ma Senate kod od bura oyango bedo godo e pok mar omenda ne counties ka koro kwa governors mondo mioti makare gi omenda go. The share of revenue for that will be going into our counties has now moved from the previous figures that were there from the one from the National Treasury. There was another figure from the Commission for Revenue Allocation. And through that consultative process and the mediation, out of the share of revenue, the equitable share that will be going into our counties is now captured in the report, and it is 400.1 billion shillings. I am mentioning this because in our discussions, that will also be pivotal even as we interrogate the other figures. So the equitable share going into our counties is now a historic figure that shows how supportive we are to devolution. Senate osebedo kadwaro mondo michiw bilion 415 ne counties, ka od bura dwaro mondo michiw siling bilion 319 ne counties kagiwacho ni aguch Kenya onge kod omenda moromo. Senate oyie dwoko piny omenda no gi bilion 15, ka od bura oyie medo siling bilion 9 ne counties ewi omenda no manoriko gi dwaro mondo mi omige. Ndindi Nyoro lero ne gimedo twak gi jokanye sekta mar budget ma pachoka marango kaka omenda no biro chopo ne counties kaka owinjore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.